mar Lolwe TV, ageno ni iriyo maber kamoro amora ma intie. Odiochieng' machielo kendo waikore ka mar mondo mi wago mbaka kotenre koda gigo manyalo hinyo ngimawa kaachiel koda mago manyalo bero ngimawa. Chenro en Ngima Mwandu, luonga ni Ruth Ochungo, e studio kawuono wago mbaka kotenre koda tuono endo mar kansa. Wang'e ni kansa en tuo ma ka olware iti to iwinjo mana ni mano chalo kama gima ng'ato nyalo kublues. Kawuono wadhigo mbaka kotenre koda tuoni endi mar kansa, tuoche go eko mopogore opogore. Ranyisi ma kaponi nyalo neno to onego bed ni chich gi dendi. Omiyo kumoro amora ma intiere arwakini machiegni, wan gi jalony e studio kaendi, iluongo kanyo ni migosi laktar kata Dr. Moses Okomo, ma en jalony malero mathoth kotenre koda tuoni endi mar kansa. Kumoro amora ma intiere arwakini machiegni, opuonjre kanyakla kaka oganda. Machiegni e studio daktari. Erokamano Ruth. Yeah. Nyingi Ruth, nyinga Moses Okomo, ajalo singa soba. Ang'eyo. Erokamano. Atiyo gi migawo mar rito ngima Kisumu ka. Yeah. Koro nikech juma ni wane gi juma miluongo ni Cancer Awareness Creation Week. Nano ni ber mondo mi wago mbaka nitie thoth ji ok oyudo thuolo mar dhi e forums ka. Koro forums go nitie jok moko ma samoro ka ang' ochopo weekend eka gineno ka weche kansa chalo nade. Koro nano ni ber kwa wuoye wach kansa kawuono mondo jok manok oyudo thuolo owinjo ang' owinji seche ma gibede ute. Kendo gine. Yeah. Erokamano. Koro wang'e ni ma en week mar cancer creation awareness week. Kaka jolony weche go kuma gi thieth. Neno ka gino kenge mage ma oseketi mondo mi wach mar bedo gi ng'eyo mar kansa ni odhi meyo matut. Gima sirikal timo sani wan gi barasa opogore kuonde e migepe opogore mag health. Each sub county nitie kuonde mag dhi romo gi jopiny mondo giwuone gi kuma ginyalo penjo to giduokogi. Nitie joma odhi e radio, nitie joma nie pap kaka sani, nitie jok mane pap makoro jotelo wuoyo gi jopiny. Kore mambe ka biro ka acho ni wawuo gi jopiny mondo giwinje ni kansa ni be nitie be gine gi rolo moro ma gitim koso giwene ruoth. Kamano. Yeah. Kamano. Koro kwachako kotenre gi tuoni ni ma kansa. Yes. Ngeni kansa, nitie kansa kidieny kata tieng' mopogore opogore. Yes. Inyalo luombe moko achiel ariyo adek mondo mi wang'e. Erokamano. Nitie ma ji ong'eyo to gi moko ma be opondo. Samo wacho ni kansa pacha wuoto ringo ga nitie kansa ma muodo del maringo. Gi kansa moro ma miluongo ni puchcha. Gin ariyo. Koro ma nyalo puchcha eno ji ok kia ni en kansa. To en achiel kuom kansa miluongo ni benign. Tiende ni en ok olagi. To kansa moko wacho kansa kisungu luongo ni malignant. Tiende ni en komako kata olag. By the time winjo kaka rami samo oseringo. Koro kansa gi ng'eny. To kapok dhi mbele, ng'eni kiwacho puch. To ko samoro janeno malolo TV ko ng'eni we puch man. Nitie puch moro ma mako ji. To gi puch miwuoye ni en man. Nikech ng'ato nyapani ka en gi puch samoro en gi kansa. Bas, e gima wacho no. Puch en puch. To puch en achiel kuom miluongo ni kansa. To puch ok neg ng'ato. Puch nyalo negi king'ade. Kata komako lweti kata mamako weng'i madiero ka. Kata nan gimoro. Ikawo mi ng'ado gi wembe to nyalo negi. Puch ok ng'ad gi wembe. Koro puch ok e kansa mowuoye. En aina kansa machielo kaluwore kaka wasome kidaktari ma ok neg ng'ato. To kitimo makosa ni puch moro no kolire lweti kamaracha gini agol gi wembe to nyalo negi. Onegi yo mane? Kanyo ko bichango. Kanyo ko dhi adhiya mathola bedie. Onyalo negi. Nitie joma puch osenego kong'ado. Koro wan mwangi kaka wang'ado puch. Mako poni pucho ma kitino oko ber gi kuma mako no. Samo mako patwa ngi katino ni gini rach na kiki kaka wembe ni gini wa yedhe oko. Mani neguri. Bi wabo nyisi kaka wagolo puch. Nikitani no kan gimoro ka koro mara ne aweya ka be ni. Erokamano. Odi mbele. Koro kansa imiyo gi nying kalore kuma mako. Komako bo iluongo ni kansa mar obo. Komako liver, kansa mar liver. Komako yor ofuko, kansa mar yor ofuko. Koro wamiyo gi nying. Nitie kansa mar pien del, kamora komako wang' iluongo ni kansa mar wang'. Koro nying gi omigi kaluwore kuom mako. Kansa nyalo mako kata chogo, kansa nyalo mako nyaka remo. Nitiere marema emodhi odonje. Koro gipogore luwore gi nying gi kamano. Koro kaka ne nikech aya e health to nitie kaka wageng'e health kocha. Chunya demor kwa wuoyo kansa mar mine mamako dhofuko kod mar thuno
kansa mar pien del, kansa mar duol, kansa mar obo. Apan mago. To gima duong' ma dhano onego ng'e ni gik makelo kansa gi gidwa chalore. Koro gimomiyo mar yor nyodo cha en odwa bedo ni opogore matin. En gimar duol. Mar nyodo ahinya en inyalo kele gi infection. To modong' gi ok kel gi infection, mobo wacho gik makelo gi. Nitie tuo miluongo ni hepatitis B ma thoro mako ji mang'eny, kendo en gima waluoro ma nyithindo madhi ga training mar bedo dakteche kod dakteche te ichanjo ga mondo geng'e, nikech komako chuny to ka hepatitis no rumo kopo ni Nyasaye yie konegi, to gimowe ni owe kansa mar liver. Matiende ni thoth joma ka hepatitis omako ma daktari onyisi ni in gi hepatitis, thuolo ni mabro chango ma hepatitis okonego, kansa ema dhi dong' ng'eny. Koro magi dwa no geng'. Ma igeng'o koro nang'o? Mana gima owuoyno kende. Ero kamano. Kansa mar liver ma waluongo ni mikelo gi hepatitis B, wan gi chanjo. Masani Kisumu, hapa ni Nyanza te. Wan gi yadhe ma ng'ata madwaro ne chanjo hepatitis obi, nikech wan gi yedhe ma they expire in 2 years. By next year, late next year, gibo bedo ne gi expire, to jibiro matin sana. To hepatitis B gima nyalo geng'e en mana chanjo. Ng'ata ma pok no chanj nyaka nene ne hepatitis B, Ministry of Health osiptende me Ministry of Health kata nitie yath mar hepatitis B ma kodhi ochanji to geng'oni. Ichwoye didek. Maka no chwe dichiel onego beni dok. Ichwoye ko chwe dwe manyien exactly after 30 days onego beni chako chwe moro. Kae ti chaki bedo after 6 months. Bang' dweche 6 ichwe mogik. Koro in the rest of your life in kata hepatitis okinyal maki. Nyithindo duto madhi e college kaka mag health, thuolo ni chieng' mondo irom gi jatuo man gi hepatitis nitie, omiyo gino kesni ko report e college nyaka to chanje kapok ochopo e kiwango modhi neno jotuo, nikech e kari mar tich dhi chopo kuma iromo gi jatuo man gi hepatitis. Ten gima Kisugu luongo ni contagious, akeka olandore mayot, ogamore mayot, ma gimi nyalo konyo en mana chanjo no. To kokitimo mani kete ojanja, jok moko bedo ojanja, owacho ni osechanje to pok ochanje, to ma hinyo ngimani. Anyalo pan dhano ma winja onego bed ni dhi e chanjo mar hepatitis B, nikech ma achiel kuom gima kelo kansa mar liver. To liver en gima ok bede, pok na winjo ni liver transplant ka nitie to oko moko Kenya waka, matiende jok ma very rich ema nyalo replace. To kose mako liver moketho, ka hepatitis yok monegi, to kansa biro dhi negi. Manyiso ni chanjo mar hepatitis B onego bed ni itime ne ng'ata. Chaparo ni sama wagamo remo kata wayach kwadhi ga e clinic, iyudo kumoro moket kanyo mar chanjo mar hepatitis B. Yes. Manyiso joma mine nitiere okang' mamalo mar geng'o tuo niendi. Ero kamano. Kisomo literature mar vaccine mar hepatitis B, otiyo maber ne joma tindo. Ng'ama osebedo maduong' ma over 50 years kadhi mbele, liver ni samoro okoro kiti maber. Koro mondo mi ng'ato gen, inyalo yudo no chwoye to pod oyudo. Nyiso ni no dhi ka koro ikeo advance ma koro ok onyal loso immunity mar gicha. Koro ikwayo ng'ama pod tin. Majahiga 50 kadungo chien. Below 50 years. Kaber to dhi ochanje. To kata mo ng'ama osekalo en mani literature jawacho ni jok ma gin ahinya yadhni en ng'a pod tin. Kaka wan kama. Kaka wan kama. Koro berni samwa chwanje nyithindo matindo, sindano moko michanjo nyithindo mag rotinika below 1 year ka achiel nitie hepatitis B no. To koro ka ng'ato chopo age ma koro yudo ni odhi e college, samoro immunity mano chanji che samoro kodok piny. To nikech koro odhi romo gi jotuo gi, odhi rakore gi joma, chuno ni koro nyaka wabed gi adieri ni ibed immune. Nono tena naka dakteche oduoro jatuo no, ko oluga e lab odhi onyisa ne in gi hepatitis B. Koro noka sister koro oluoro jatuo, daktari koro oluoro jatuo. Mae jatuo ma winjo ka ng'ama rito nyisi ni nyaka nyoro pok sister. Okoneno ng'ata ka. Kendo kar sindan kanyo gidwani gigol, en ma yath ni be osemwonyo yath. Giluoro nikech gipane process ma samo ichwe sindan cha samo bati mba nyalo chwe. Samo pi nikech obedo koro e pige mag del. Pi mar del ng'acha
nyalo miyigo. Maiso ni gima gamriyo mayot kabisa. Ng'ama rito jatuo ni thuolo ne odhi yudo gini are very high. Mako yudi kode to chuno ne jok ma ot midake, jok miromo go seche te nyaka chanji. Nikech thuolo ne miyo gi ng'eny nikech pidel no dhi keyo ne gi. Daktari gima weni ji mang'eny ok time. Ahinya chanjo mar makoro wawuoyo mar ino ni hepatitis B. Yeah, hepatitis B. Exactly. Koro jiuna janeno malo Lolwe TV. Erokamano. Ahinya jogo machuo nikech wan bere wanyalo yude ka wadhi clinic. Yeah. Erokamano. Iparo na wach maber. Hepatitis B ade nitie to kothor bironga. Ne jok matiyo gi Ministry of Health imiyo gi nono. Ka in daktari in gi personal number idhi mi nono. Kokin nitie pesa mo midhi kwai kanyo matin. Moni gi chul tapani is more important than the ngiewe. To hapo ber nyocho kele. Ok thor kele. Mithoro kel mana mag nyithindo ka. To nyocha sirikal oneno ni nitie haja mondo kele nikech thoth ji suffer from hepatitis B. Koro ana nyalo encourage ng'ata ma onena ni ka in gi thuolo dhiyo chanji nikech hepatitis ni komaki dalili manyiso wangi lokora tong. Kodhi opimni gima loko wangi na tong ni oyudo ni kudni mokele ne hepatitis. Tuono ni gini dhi negi is over 90%. Ni malo. Ata malo mar ni nyalo tho ni malo. Kuom ji ma hepatitis omako 10 man ga diene dhi thogino chiko. Ta achiel modong' cha odong' to tuo mar kansa ni koro dhi mako liver. Iyudo ni hepatitis no make ndalo moko mokalo kanyo. Sani ko gima daktari oyudo ni kansa ema en go mar liver. Mar chuny. Koro gima nyalo konyo gini ma ng'eyo ma sirikal ong'eyo ni kochanji. Seche mawuoyo kodi ni Nyanza kate chakre Kisii nyaka Siaya nyaka Kisumu kuma nitie ni yath mar hepatitis B mar vaccine mare obiro kendo wan go dhi expire nikech joma biro onge. Ji oluor biro. Ok apani gi luoro samoro pok nyiso gi maler. Pok ging'eyo. Ma kaka koro wuoyo kani jok ma winja pan ng'eny. Gin be ka gidhi giwacho ne ng'ama nok winja. Gidhi hospital machiegni kode no. Ka hospital machiegni kode no onge ogone daktari sim mar chanjo me district no. Iluongo ni sub county. Daktari ne mostogi nikech ok ong'e kako distribute gi koro thoth gi ni gine kepisto ng'eny. Nikech samo okele gi doses 200 to osiptende ni go 10 koro kian more 100 dito. Koro luore county ka county kaka coordinator gotiyo. Koro osenyiso joka ni an gi yath kepi ka nitie ng'ama nyalo dwaro vaccine mar hepatitis B bikawo kata ore mondo miye. Nikech ok ging'eny ahinya. To gidhi expire next year. Koro ng'ama winja kodhi tikonyori ahinya ka in ng'ama ng'ongo ter nyithindo mosebedo 15 years and above odhi ochanji gini dhi konyo gi saidi tikia ngima ma gidhi dak e mbele kanyo nikech yor landruok ne yot saidi pidel cha obed lach obed pidel mar nyodo pidel mora mama wuok obed pidel mar oko maduong' nigi kudi ma ng'ato kodhi in contact gi magi to thuolo ni odhi miyigo ng'eny omiyo yo minyalo konye gen mana chanje. Puro dhi mbele janeno mar Lolwe TV winjo ka laktar olero maber ka endi ni sani endi nitie chanjo mitimo mondo mi thegri kata mondo mi bed mabor gi kansa mar chuny kata mar liver nyaka timni chanjo mar hepatitis B mondo mi yud konyruok. Wakawo mra yuyo matin kod duoka ma endi to laktar dhi lero ni to gin ranyisi mage makene dendi to nyalo nyisi ni samoro intiere gi kansa no endo mar chuny. Med kete kanyo puro dhi mbele gi twak. Janeno mar Lolwe TV puro dhi mbele kaendi gi twak kendo kadiponi yuki yao TV mari rwakini machiegni wagomba kotenre koda tuo mar kansa mar chuny makadipono timni chanjo to nyalo yudo konyruok. Kwan kaendi kod laktar Dr. Moses Okomo mamiwa ler ewi wach niendi. Luonga Ruth Chungo an ema poda tai. Daktari kumane wawe godo ni kod wuoka maendi to wang'iyo ranyisi makaneno kata mane anyuonda moro to nyalo nyisa ni kare onyalo bedo ni jamani kata jalni kata ang'o mamiyo niendi nitiere koda tuo niendi mar kansa mar chuny. Erokamano. Ka obe gima bor Ruth achiel kuom inyalo ng'e ni ayudo hepatitis B.
en wang'i loko ratong'. To daktari ma dipogo ni mari maratong' ni ok en tuo moro amora. Tuo ni en hepatitis B. Daktari mar lab ema nyiso daktari manoneni ni giminano hepatitis B modire. Machielo liver biro dhi rem ibo winjo rem. Chuny mari rami. Machielo ni tije mag liver koro dok piny. Liver koro kiti kaka nyicho tiyo chon. Ji te man kod kansa wito kilo haraka. Inana ni to ng'ane time. Inana ka weight ne odok piny very fast. Koro magi cardinal sign. Owinjo rem to nikech liver nigi sida kodhi oko. Tibono ka oko ne okidum to colored. En kodhi oko kumodhi oko maduong' tino ka oko no kidum. Onge gi tik moro amora. Onge gi tik moro amora. Sama liver nigi sida to waste koro dhi e cho. To waste go dhi tieko tik mar cho kabisa. Koro ng'ato kodhi oko to no ka cho nitie kendo it is darkish. Olokore mar rateng'. Manyiso ni dung mar cho ni endi en gima ber. Mas kadi poni oko mari dung to mano nego bed ni wicha kotiyo. Ing'ene lepe magolo suma maidel te, obede yath, obede anything. Koro ing'ene ka gine to deposit gi e losruok. Koro ko deposit gi e losruok. Dung mar cho luwore ni chamo. Ka ni chamo a lot of protein to dung saidi. Kichamo carbohydrates, afadhali. Kichamo a lot, afadhali. To a lot of fruits. To ng'amo chamo a lot of protein. Losruok ni dung seriously. To nitie iluongo ni detoxification ma liver timo ne losruok ni. Koro ng'ato oko chafu kodhi e losruok motieko tikcha. Koro the main cardinal signs mar ng'ama nigi cancer mar liver inana ka dende ta koro tar nikech liver koro kiti tije mapile. Liver matiyo ko distribute. Koro iyudo ka aluongo ni jamidekre ina ka dende ng'icha. Koro en ng'ama siko tuore. Tije liver kate o distribute tije en ng'ama samoro ni malaria make gik machame ng'eny makoro ang'a chami to liver kanyo winjo ka rem nitie. Daktari kwano mi lerna ma winjo kiwacho chien kanyo endo ni achiel kuom ranyisi go eko mag ni ng'ato nitiere koda kansa mar liver en ni wenge ne lokore mayelo kata maratong'. Debed ni ng'ata ma wang'e osechako bed ni lokore ratong'. En mana jalno mantiere tuo mar kansa mar liver koso en moro bende. Erokamano. Kani chiko iti maber Ruth. Nawacho ni gini fwenyo gi oko kiyot. Gini ng'ama nyiso kata daktari mono nini kidonjo. Daktari mono kungo wuoyo kodi cha. Ng'ama dhi nyisa en daktari mar lab. Ema wacho ni kawane remb jago ni pimi ng'ina ng'adi pontimore. Jalab chema koro dhi ng'iye to wacho ni jago ni sida ni e liver. Sida mane liver ni en cancer. En ema koro ang'no thegi. To in iwuon ok nyal ng'eyo nikech in iwuon gi tuo motore mo mang'eny kelo sida. Tuo mara mokelo ne liver otamo liver tich kelo sida. Gima duong' ni king'ina okanga ng'ato lokore liver nigi sida. Koro daktari mafwenyo en sida mane. Mano to ko tiji daktari. To once ni no ka wang' olokore maratong' liver nigi sida. To sida mane daktari mang ni fwenyo. Okay. Gimachielo marano ni chak walerre kaendi. Ng'eni timbeki masamoro igoyo gin weche masamoro ifunga mok gin adier. Debed ni madho kong'a sasa nyalo kelo chandruok e chuny mar dhano. Erokamano. Kong'o kelo sida miluongo ni liver cirrhosis. Otuoyo. Sama osetuoye dalili mawacho ka dhi neno. Wang'e dhi lokore ratong'. Emomiyo anyisi ni kineno ka ng'ato lokore ratong' machichni ma ok kawaida ya. Daktari ma dhi fwenyo to en liver cirrhosis kendo en tuo mane gima duong' ni liver nigi sida. To koro ng'eyo ni en ang'o mokelo ne liver sida. Koso malaria manotore mo mang'eny. En daktari mang' fwenyo ni no gima obiro kani reme motore mang'eny nikech kudi mar malaria ne nie ei del. Emomiyo wang' ng'ano lokore ratong'. Or gimineno kani ng'ano nigi conjunctivitis. Gimineno kani conjunctivitis no lera ne. En mano akia igdhuluo. Ng'ano nigi infection moro. Koro ji apar ma wang'gi olokore ratong' liver nigi sida.
to onge ng'anyalo ng'e nyaka daktari maneni ok nyal ng'eyo. Nyaka Though, pimi. ka ng'ato osebedo gi experience for long, to nyalo gesi ni gini ma e gima okele. Gima luoro mogik en hepatitis, nikech en contagious, olandore e yo mayot. Pi moya e dendi oting'e, mondo mi ayude yot, pi moya e dendi ma ayudo. To jokong'o, ng'ata mamadho kong'o ma kong'o tamo weyo, nyaka ti gi sukari mang'eny. Koko ti gi sukari mang'eny to kong'o tuoyo liver. To kose tuoyo, dalili midhi neno en ni wang' lokore ratong'. Dong ti gi sukari mang'eny bende kelo tabu. Kelo tabu gigi, kelo tabu. Wacho ni ng'ama madho kong'o, ma kong'o tamo weyo. Yeah. Nyaka ti gi sukari. To ging'e ni sukari komadho ni to tieko kong'o. Koro kochopo ni umadho chai to Ano mor. Chai ok odwa. Jakong'o ke madho chai. Ok odwa chai. Kong'o dhi tiyo chai no nigi sukari dhi tieko ngufu kong'o cha. To konyo liver ne. Koro miyo modak gi ng'ama madho kong'o. Ing'ena assume ni miyo ok madho kong'o. Miyo mawuon par gi madho kong'o. Gimo nyalo konyo go jaduong'no mondo odag ngima maber ma liver ok okethore. Mondo budhi. Chiemo. Chiemo ni mo tin e i. Nikech mo be kelo sida ne liver. Chiemo ni nyaka bed galot e iye, nyaka bed gi fruits e iye. To make sure ni jaduong' e chiemo. Gima jaduong' nyalo chamo no chamo maber, to lot gi fruits obede mang'eny. Pi be nyaka modho maber. Dhi konyo jaduong' cha. To kopo ni jaduong' en mana ng'ame, jaduong' no nindo oko, no madho kong'o mo nindo oko, sapa no kochamo. Jaduong' ni liver ne dhi tuo. To liver cirrhosis. Chunyi ne dhi tuo. Chunyi ne dhi tuo. Liver cirrhosis ok en cancer. Liver cirrhosis en chuny otuo. Magi motuoe. Gimotuoe koro kong'o. Kong'o en achiel kuom gik mobedo classified kaka sum. Koro liver tije golo sum e remo. Koro ng'en kimadho kong'o mang'eny, odwaro what I call calories mondo okonyi golo. Koro liver tiyo matek modhi ool. Koro koseol to tuo. Koro kotuo maluongo ni tuo mar chuny gi dholuo maber. Koro ka chuny otuo, tiende ni remo motore remo e del ka ok onyal golo. Tidhi nene tong wang'ini lokore ratong'. Thothgi luwore ni in goweso machalo nade. Thothgi nindo. Thoth joma wang'e oselokore ratong' kamano koyudo ni en liver cirrhosis idhi. Oyudo ni en cancer idhi. Oyudo ni en hepatitis B idhi. Owinjore. Awinjo maber. Kamano. Koro gigi wakonyo gi nang'o? Iro kamano. Ada wuoyo kaka digeng'e tuo kansa ma koro kayiero kata liver kata ng'o. Achiel mawacho cha chanjo. Achiel. Hepatitis bi achiel kuom nyaka dakteche oluoro tema ko winji kata in watne ni in gi hepatitis to nyalo rendo moweyi kuma intie no. Dhi e chanjo seche gi yath nitie to yedhe go kedhi budho ahinya. Riri dhi ka in gi nyathi ma igombo ni odhi e chanji, gole siu kuma entie. Ka en e Nyansa ka manu gadieri, yedhe gi nitie, odhi o chanje. Nitie nyiri matendo ma jo higni 10, wachanjo sani mondo wageng' kansa mar cervix. Yath ne osiptal dhi expire next year. Gidhi osiptende man machiegni kodgi. Daktari man kanyo koponi koyudo ka kumotieno samo wende onge yath, ogone daktari ma ochung' ne chanjo me district no. Dhi nyise kuma dhi yude yath, ochanj nyithindogi. Wachanjo jaiga 10 thoth gibedo klas 4, ti seche moko gine klas pod gine 4. Wachanje diriyo, ka en jaiga 10 kata gi chakre igo 9 nyalo yude, to mwa report mwandika en jaiga 10 kod 10 gi dweche 6. To chakre igo 9 nyaka 14, yadhni pod nyalo konyo. Ng'ama osekalo iga 15, yadhni ok nyal konyi. Ka in gi nyathi ma nyako mondo wageng'ne kansa mar cervix, wachanjo nyithindo gi seche gi yath nitie, to expiry date gi chiegni, yie iter nyathino. Yo machielo migeng'o go kansa jok mamadho ndawa. Kapok ochopo ndawa kanyo, wati kata kaka pok uyogi. Iro kamano. Iwacho maber ni onego bed ni nyithindo ma jo higni 10 itimo negi chanjo. Kendo chak ilero maber ni yath chiegni expire. De bed ni yedhe gi okelgi to gitimo momiyo gichiegni expire kapok gitimo tich. Iro kamano Ruth, ipenja kuma ber. Ruth gimonyo biro kani corona. To nikech nyithindo gi nie primary school manyirigi. Nyocha no wadhi to wanyiso japuonj ni koro kelgi kawuono wan thuolo wachanjgi. To corona nodhi ogolo gi motero gi dala. E dala mondo koro imanygi.
Okay. Ite kae tapano wabedo gi yom kanyo nikech noningo bini kata gionge skul oningo wadhi e gweng' mwanyisgi ni koro biuru osiptal. To skul nikech kane program biro nong'e ni skul ema jogi nitie. Makwasadhe ni kawuono wadhi e skul makama nwayudo nyithindo 20, wadhi e skul makama nwayudo nyithindo 3. Koro ka corona noriembo ji, yath nodhi ochung'o kiti. To yedhe mag vaccine niloso ni expire within 2 years. Koro wadhi mbele. Kiro kamano. Wadhi mbele. Nasechopo kar wach ndawa. Yeah. Ndawa be kelo kansa mar obo. Ndawa nyalo kelo kansa mar duol. Jok matiyo gi mo mang'eny e chiemo iwacho ni ma be nyalo kelo ni sida. Koro ikwayo kata kapok wachope ni watemane itiga lot mang'eny. Nikech samoro mocha kiyudo ka onge chiemo tiwinjo kok chiemo. Ring'o ma red mwachamo, ring'o ming'iewe bucha mwachamo ni iyudo ni en be kihere ahinya to nyalo kelo ni sida. To chiemo nyithindo penje class ni to mwalimu Jo-Masai chamo ring'o ma samoro magiloko maswak to pok owinjo ni gi suffer cancer moloyo wa. No chame breakfast, lunch, no chame throughout. Adieri mantie ni king'iyo Jo-Masai, alot be gichamo mang'eny. Alot nitie, alot gi fruits nitie gi sum matieko ngufu ring'o cha. Koro ka ineno ka ring'o ni no konyal en chiembi ma kichamo tiwinjo kichiemo. Alot be nyaka chun rigo kata kore chuna ni en yath to nyaka chame mang'eny nikech en moting'o yath ma dhi neutralize effect mar ring'o cha. Wawinjore. Kuonde mwatiye kaka kar tich ok mwatiye factory gik magi inhale ka nyalo kelo kansa. Magi yweyo ka. Joma nyiri samoro ero ni mondo lokre makwar molo kaka ne Nyasaye okete. Nitie chemicals moko magitiyo ma bang' ndalo mathoth iyudo ka koro pien del olokore to ka daktari dhi cheko to ni kansa. Koro chemicals gi ka Nyasaye nyuoli marateng' kaka an. Manya kata vaseline. Kata kai. Manya kata vaseline. Ming'eyo ma inuga dieri we manyo moko matekre ng'eny wacho ni nyar ng'ane chati dhi nade ti dende brown kare yathe mopoko yede ge yudo ni modhigo yudo ni bang' ndalo matin kansa maki gik mang'eny manyalo kelo kansa. Okay. Aneno ka sama wawang'wa wachi meni samoro nyalo wego janeno ma Lolwe TV kotenre koda mbaka ma wawuoyi mar kansa mar chuny ni. Erokamano. Wach maduong' en ni ji duto ne gi role ma gi play. An ase play my role abiro ka wuoyo gi public ni kansa inyalo geng'. Moko iwe ni Nyasaye to thoth wan gi role kaka ma wacho minyalo geng' ka. Wakaw patik mondo wadhi osiptal mondo wageng' wanyalo geng'o. Moko wanyal geng'o wago chongwa piny wanyis ruoth ni ruoth ma wawe lweti. Erokamano. Gikanyo no janeno ma Lolwe TV ageno wapuonjore kaka oganda, wapuonjore kanyakla. Omiyo sani sing'eyo ni to onego bed ni chanjo mar Hepatitis B mondo mi gamo kansa mar chuny. Luongana Ruth Ochungo anyisiga pile ni geng'o ber moloyo thiedho. Watemuru mondo mi wageng' monyalo geng'o. To matek kabisa to wawene Ruoth Nyasaye. Oriti masani watude kendo ngeso manyien e chenro mar Ngima Mwandu. Erokamano.